Ringre jolupo ariyo kuom jolupo adek manyocha otho e masira mar nam e chula Remba e kaunti ma Homa Bay oyudi ka menyo mar ringre jalupo mar adek to pod dhi nyime. Kaka ripota mar Homa Bay Ali Abich lero, jolupo adek go mawuok e dho wath Masindo nyocha owito ngimagi bang' meli moro ma iwacho ni ne owuok e piny Uganda nyocha otuomo yiegi ka gilupo. Jolupo adego kamoting'o Wycliffe Ouma ma jagni 30, Freddy Konditi jagni 31 kod Brian Onyango jalupo ma jagni 20 ne owito ngimagi bang' masira jokogi e nam Lolwe e kinde mana gidhi nyime kod chenro mag lupo otieno mar tich adek. Jolupo go mawuok e dho wath Masindo mene Kachuru bura ma Suba South ne owito ngimagi yo chula Remba bang' ka meli moro mikoni ne owuok e piny Uganda ne otuomogi kendo baro yie mana gin e iye. Kata kamano nyawadgi machielo to ne otony ma oresi bang' masirano. Familia mag jolupo adego eko osebedo korie dho wath Masindo mene nyaka ne masira ma kamano timre kendo gipimo kod lit kaka ne jolupo adego eko owito ngimagi. Red awuoyo kode chieng' makato thoeno gona simu. Wasebedo kokwadhi nam ndaloni. Koro an marach. Takone ni nyathiwa sani akwayo an mane tie aora. Koro mana ang' samoro to kona ni kiny eka nadhi nam kiny. Kawuono ok ang' nadhi nam. Koro ka in gi gimoro di miya mondo acham kawuono. Koro penja ni to dala dhi nade? Takone dala dhi maber. To mama, kone ni mama nitie. Mama ngima. To yini diye mama ngima. Takone ang'o mi penja ni mama ngima? Akone na penja to nyithindwa go to penja nyathine moro adakgo. Takone ni entie. To kona to wuon Victor. Takone wuon Victor nitie. Yo. Mane madwa ng'eyo sime mayudo gotieno ni Fred gini meli otuomo tachako ywak kwera ni ng'ama olutore pi ok ywagi nyaka yudgi. Bang' menyo mandala 4 jolupo Masindo mene oyudo ringre jolupo ariyo otieno ma pirigo kawuono kamoting'o ringre Freddy Konditi gi nyawadgi Brian Onyango ka menyo mar ringre Wycliffe Ouma to pod dhi nyime nyaka sani. Asechandora kode kanobiro menyo kotieko klas 12 nobiro meny kata certificate ne nokwamo ni kuhusu mar pesa nikech onge long'o man go achandora achanda. Akwa sirikal ni kanyalo oronwa kaka inyalo manygi mondo yudgi mondo water ringruok dala wadhwa iki to sirikal otimnwa mondo oyudnwa yo manyalo konyogi go. Familia go ywak ne sirikand kaunti kaachiel kod sirikal mamalo mondo yie omigi kony kaka ginyalo tero ringregi ko pacho mondo odhi oyikgi ka gikone jolupo mane owito ngimagi go eko ema osebedo ka konyo familia mag-gi. Koro nitiere wuoyi owadgi mane opuonjo ma sani nego bed ni higa manyien odhi e form 3. Koro sani kaka koro nosenendo ni onge ng'ama nyalo dhi kawo ting'o wadgi no makony ma gik mbele. Wan kod kuyo malit, waonge gimoro amora, waonge nyalo, kwayo ukonywa. Tene dho wedhe ma Suba Central kone maseche maketgi manojoko jolupo adego eko osebedo katimore nam Lolwe to onge okang' malong'o ma sirikal kawo ka gidwa ni mondo koro sirikal kochung'ne bad migawo ma ochung'ne wuodhe mag nam Kenya Maritime Authority mondo ket ranyisi kama meli onego bed ni luwe nam Lolwe mar geng'o masira maketgi manojoko jolupo adek go. Gima lit kabisa ka family weto nyithindgi mobiro manyo. Kawuono tich malupo ni ok en tich manochak kachon. Tich malupo ni en one way ma ji sani loso gonge magi puonjo go nyithindegi gero go ute maber. Ka sirikal oyie ketnwa boche moko manyisowa ni ka kichike to samoro meli nyalo biro matimene matuomi migepe kaka Coast Guard Kenya Maritime onego bende magi gik makoro konywa kane gisewinjo report ni wan gi joma otho e nam ne giwuok oko to gikonywa menye nam. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.